oland ni koro ndege gong ndege chung JKIA. Awacho ni Mano mor. Kana winjo ni welcome to Jomo Kenyatta Airport, nago nduru e jela e ndege to natetni. Ng'ama dichuo manobet buta Obuok. Nobuok nikech nan ng'ama go nduru to chung', achalo ng'ama dwa noringi. To kobuok to mako mana lweta to ne luya ne tuchna e denda te tatetni to penja mana ni e tang'o mitetni kama. Bed piny mos. To penja ni isedak Malaysia higni marom nade? Tanyise ni asedak e jela. Ni kaka ichalo ni a e jela? Anyise ni a e jela. Higni adi? Anyise ni higni 8 ka an e jela nong'adna buch tho. To penja ni jela ka nitiere jela ma Malaysia nitiere jo Kenya? Tanyise ni ng'eny. To nyisa ni adier ni e, to nyisa ni mos. Koro mor gi hilo mane an godo ni aduogo e piny Kenya. Nayudo ka jowetena ne rita e airport, ma en jaoda kaachiel koda nyiminena gosiepe mamoko. Ka nanenogi to ne nduru, gin be gigoyo nduru. Gimor. Nduru mar mor. To kadhi machopo e oda, nyithinda norwenya. Nikech nyathina matin kaka awacho ni nawe higni 3. Nayudo ka wuoyi bor moinga. To Sano konena, bong'eyi. en ong'eya to anta orwenya nikech bang' higni 8 gi nok anene. Koro an apo ng'ama oringo mohaga to ywak. Tapenje ni ei, to in ng'ama ywakni? Onyisa ni mama ikiaya an Bravon. Koro nodonjona malit ahinya ni kare inyalo dak nyaka oko mikia nyaka nyathini minyuolo. Koro mano e kaka ne chalo. Erokamano. Kamano. Erokamano ahinya Faith kuom miyowa sigandi. Ang'e ni en sigana mabor. Wat, wat, watema